undertook a procurement process which is ongoing and it's expected to end in about 2 to 3 weeks. Weche moko en ni mane jalup jatend piny Rigathi Gachagua koro wacho ni nitiere maling'ling moko ma koro itimo kod piny owacho kokalo e wuoyo doho maduong' mogik e pacho ka man the Supreme Court of Kenya ka bende ng'iyo godo weche mag yiero maduong' ma higa 2027. Kanyo loso gi oganda e kanisa mar PCEA ma yudore boma ma Meru. Gachagua kata kamano wacho ni piny owacho koro chano yore moko maling'ling mag dwaro thicho oko e apisi ogai mar doho ma Thurka Martha Koome, ka bende wacho ni mano koro nyiso okang' ma nyocha piny owacho ne okawo mar ne ma jorit mage mar buogo ngimane mondo mi koro ogwe tao oko, ka bende owacho ni okang' makamano koro nyiso ni Koome owuon bende idwa thich oko e apisi. E wi mano oseo mokalo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom timo gik moko ma odhi ataro gi dwaro madon chik mapacho ka wacho ni en owuon to puro biro dhi nyime motegno mar kedo ne oganda jo Kenya mondo mi koro kwed gik maricho matimore piny owacho mar Ruto. We have seen a scheme to remove Justice Martha Koome from office as Chief Justice and President of the Supreme Court. Sisi tumesimama na Martha Koome na hii maneno ya kumnyang'anya askari na nini ni kumuzia uoga so that she can resign. I want to ask my sister, Lady Justice Martha Koome, don't be intimidated. Na hiyo maneno yote ya kumtoa Martha Koome tunajua ile napangwa. Wache mabende ne okwedi ma okalo gi ogai machon mar bad migawo mar Odialo Buche ma Thurka Willy Mutunga mabende okwedo okang' ma piny owacho ne okawo mar ne mayo Martha Koome jorit mage, ka bende owacho ni okang' makamano ne en achiel kuom buogo bad migawo mar doho. Mutunga bende nyoloso gi jofwambo e kaunti ma Mombasa ne oseo mokalo jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen kolure kod manyocha ne otimore kuom bedo ni ne oma Martha Koome jorit mage kaito bang' oduogo duoknegi ka giwacho ni okang' mar timo lokruok ne jorit mane rito bad migawo mar doho kachiel kod mago mane rito Koome ema ne ok otim e yo makare. Mutunga wacho ni kaka sirikal nyalo lero ni ne ok gibedo gi chenro malong'o mar wilo jorito mag Odialo Buche, ka mano gino bende timo gi sirikal okalo bad migawo mar weche mag arita. I personally asked the CJ whether that was true because Kenya ni nchi ya shukunuku. So I asked her and she confirmed. CS is saying that she has 32 security of 32 people, which is a lie. Because I think a lot of people we are dealing with in this government tell the truth by accident. She has 4 cars, 4 drivers and bodyguards. And that's clear intimidation of withdrawing it. And it has always been used by the state. Anyuola moro mawuok e gweng' mag Oriri mayudore sub county ma Oriri e kaunti ma Migori lito pong'o chunygi kaluwore kod lal e yo ma ok ong'ere malong'o mar wuodgi moro ma jahigni 15 mane olal chieng' tarik 8 mar dweni. Kane otwag gi jofwambo, Daniel Otieno Umoyo ma bende en wuon rawerano wacho ni nyathine ma iluongo Richard Ochieng' ma en jaklas 10 kata form 2 e skul sekondar ma Kodero Bara ne owuok dala chieng' tarik 8 ni odhi sikul, kata kamano sikul bende ne ok ochope ka nyaka gi sani pok owinj humbe. Omoyo ne wacho ni ne oduogo yudo mana simo chieng' tarik 10 ka nyisa ni nyathino ne ok ochopo e sikul, wach ma koro miyo chunye ok nigi kwe nyaka gi sani ni mar pok ong'eyo kuma wuode no nitiere. No wuok lodhi sikul tarik 8 no dhi epo ne osomo Kodero Bara sikul. Koro no wuok lodhi epo. Koro akanyo ere nyaka sani pok waneno nyathi nyaka sani to osebiro kochandre gi menyo. Sedang ni kor piny kech no pan samoro dhi kata ka wede kuonde go onge. En ng'ama koro okwane kuma nitie. Nikech ambe ni ka odhi tarik 8 to tarik 10 to jogo nyisa mondo adhi ane sikul tadhi. Otieno ne wacho ni lipot e wachno ne gichiwo tesendo bila kaachiel kod bedo ni jorit jogo ma bende chiwo weche mag arita mamoko machalo kaka ruoth mar kor gweng' ne osedo lipotno, kata kamano wacho ni nyaka gi sani temo mare mondo mi koro yud kama wuode nitie pok onyago ne olemo moro amora. Gino bende koro kwayo sirikal ka oyiero mondo mi okonye ong'e kuma nyalo bedo ni rawerane no ne odhiye. Ekora Mugajwang' weche gi medo biro ni kamoro amora mantie okale nyakalondo mari mihero maramogi. Imedo winjo weche manyien gi Vincent Otieno. Janyuol e kaunti ma Migori ojiwo mondo mi koro kaw ting' mar nyithindegi kaka yo mar duoko chien buche mathoth mag nyithindo ma ojwang' e kaunti no. Makwa ma bende ne oketi gi apisa mochung'ne nyithinde sub county ma Suna West Robert Ouko
bende wacho ni oseyudo buche mathoth mag nyithindo ma ojwang' kawuok e kaunti ma Migori. Ouko ne owacho ni jwang'o nyithindo en achiel kuom yore mag rocho ratiro mag nyithindo, kendo koro mano okang' mager biro kaw ne jonyuol ma biro bedo ni koro ojwang'o nyithindo kendo ok dwa kawo ting' makare mar rito nyithindegi. Ouko e kaunti ma Migori, ripota marwa Jojuma giler mathoth e wachni. Kalwe kota pisano nyithindo gwego mag Suna West Robert Ouko, cases mag nyithindo ma ijwang'o kod jonyuol nyaka sani koro medore e kaunti ma Migori. Ouko wacho ni cases go mag nyithindo bende koro ijwang'o ma osebedo kichwalo apis margi koro osebedo ka medore, ka bende kaka bad migawono mar piny owacho gisebedo ka gikawo okenge mopogore opogore ma oting'o reso nyithindogo. Wan gi weche mag jwang'o nyithindo kata neglect, ka wadonje e case categories magwa neglect pod ni gi atamalo mamalo e cases te mabiro reported offices mag nyithindo. Neglect biro atamalo 70 mag weche cases mabiro reported office mag nyithindo, kendo kaka idara mar nyithindo wasetemo keto mikakati mopogore opogore mondo wane ni rocho ratich nyithindo dok chien. Kineno ka nyathi moro amora rocho ratiche, nyathi moro amora ok odak maber kanyo ma intie, wajiwi wakwai ni nyal goyo report e offices mag sirikal. Apisani ma nyithindo wacho ni dhaw ma e udi e kind jogo mokendore e mos nyithindo mathoth koro pod ijwang'o. Ukwa ni gima lit ne nyithindo monge ketho moro amora e makori sandre e sama koro jonyuolgi koro bedo kod pogruok. Komachielo bende apisani ma nyithindo koro kwayo oganda duto e kaunti ma Migori ni koro konygi e kedo kod miyo mag nyithindo go manyiri ma osebedo kadhi malo e kaunti ma Migori. Owacho ni en gima lit ni moko kuom cases gi mag bembo koro osebedo ka itieke buchego mag anyuola ma bende dendo kaka kangaroo courts. Gigi timore gwenge kuom wadake to report ok goyo makare, kendo ma achiel kuom challenges kata achiel kuom gigo mosemiyo lweny mar goruok gi rocho ratich dhano yo moro amora ni dok chien. Irocho ratich ji e community kuom wadake, wan kaka jomodak e gweng' kuondegi kod magigi timore ok wakaw thuolo magwa mag go report, to wechegi watimo e community gigo moluongo ni kangaroo courts. Kangaroo courts watemo jiwo jowa ni wawegi. Ng'ato kethi e kor gweng' kama wadake, wan kaka jo Kenya wakaw e thuolo marwa mar go report mondo mi wakony kit dhano moro amora mwadakgo. Ne wane kaka piny owacho gidhi kawo okang' mar chik ne ng'at moro amora obedo teo mateo cases go mag bembo e kor gweng'. Ne Nyakalondo mar Moikuok e kaunti ma Migori, an Jojuma. Nyakora maga johange lipote mar Jojuma koge kaunti ma Migori hemochope giko mar miweche manyien adimba kaka ne gimolo mesa mar kawo weche manyien Radio Ramogi. Watudre ka romo sachiel thuolo mabuduka mar miweche moko manyien adimba. Mago ne weche manyien gi Vincent Otieno. Mondo yud nawezaje kunyamaza mogo kod Dr. Ipiana kaka skiza tune mari D *860 *277 hash. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Be imanyo yo mayot mar keto lendo mari e station mari ma ihero Radio Ramogi. Ne lendo mag ohala kata mag tho, koro wamiyi thuolo mar chwalo ote mari mondo chop ne oganda buora mawinjowa. Donje mbui marwa mar matangazo.citizen.digital. Yer kama ondik ni mini classifieds e kar lendo mag ohala kasto ilu chike moketi. To ne lendo mag tho, yer kama ondik ni obituaries kasto ilu chike moketi mondo wakonyi chopo ote mari. Ber makende. Chako chimi e yo manyanga. Yangi kendi nie kaka kawuono nobedi e chal mar kor lwasi. Mana kamano Nyakora Mgajwang' Kinyi makawuono jolony makoro futo Maria Mekol Lwasi wachino ranyisi mar koth mapek poni tiere thoth gwenge ma oluoro nam lolwe ka gwenge
namlolo machalo Kisumu, Siaya, Homa Bay, kanyakla kod Kisii, Nyamira, Migori. Okinyi makawuono nitie gwenge mathoth ma nitie kod koth mabende biro burore nyaka kinde mabiro nyime. Odhiambo wageno bedo kod koth mapek ahinya kod mor mar polo. Liet kodhi malo chopo nyaka rapim mar 30 kolor nyaka rapim mar 13 degree Celsius. Kothe wuon chiemo sani koro biro City kama Nairobi ka. Okinyi makawuono en ng'idho ka odhiambo wageno bedo kod koth mabende biro chuo mapek ahinya. Liet kodhi malo jolony lieko ni chopo nyaka rapim mar 28 kolor nyaka rapim mar 8 degree Celsius. Gwenge ma kadhodh nam chumbi Emano, Mombasa, Kilifi, Lamu kod Kwale counties. Okinyi makawuono tarik 27 wanaber kod chieng'. Mana gwenge manok kende ma biro bedo kod ranyisi mar ng'idho moro. Liet kodhi malo chopo nyaka rapim mar 35 kolor nyaka rapim mar 24 degree Celsius. Jowa mantiere alwora mar nam manok kadhodh nam chumbi odiochieng' makinyi ma wageno bedo kod ng'idho moro mokinyi kaachiel kod chieng' Wednesday bende. Giko chal mar kor lwasi kamoro amora ma intie. Arwakni machiegni e tielo mar 2 mar Kogwen e nyakalondo mar Ramogi FM. Koro iseng'eyo chal mar kor lwasi ei Ramogi kar chuny jaluo. Ramogi Radio Ramogi. Daudi nitie simba mwalo. Nyithindo kapoko tiyo to geni sabro kalo. Onyune osekono jokno ni pod ginigo. Yobiso ketwer. Menuru choko kwele. Sama pinyi ngiche mekure kodo wadi. Menuru choko kwele. Sama pinyi ngiche mekure kodo jowo. Sadi bipure kodo. Yoke karko pente mekure kodo wadi. Sadi bipure kodo. Yoke karko pente mekure kodo jowo. Maninga no podo ria ugedege piento la musmuna kumini ekeyo marapar. Omera weka. Sama ube wamdo gingeni yemate kudelo ya ugaidit. Bekoni gongich. Bet namo dake gimama ne program. Otino chiep chon. Kai kani kire gima juni nyaki losi los kino chap chap. Kai get kelo yue. Menuru choko kwele. Sama pinyi ngiche mekure kodo wadi. Menuru choko kwele.
Ramogi Radio, Radio Ramogi, Karchun Jaluo. Ber makende. Chako kinyi eyo manyangafu. Kogwen. Iwinjo Ramogi Radio. Dakika 26 tok sa par gariyo Marukinyi tielo marariyo mar Kogwen Oruna de kama intie piny ber koth chwe Kenneth B kacha kiana ngoma ngato nonyono waya ka medo paro ni med chiyo Kogwen sama piny ng'ich no mipure puodho kelo kanyo sa par gariyo prayo gabiriyo koli jabaro chago gi joka Victoria B Kings kamora mbona ma intie Iruna de nyakwara mugajwang an kod geni piny doru maber weche thoth osemana chakore awayo mano jogore gi lakcha piny gi polo kadipo nitie ng'at ma dwa kedo ne jopiny rigiji wacho ni ene wuoyi kende Kenya ka masani kodong ne japiny
ene ma oluongore mtetezi ya wanyonge, mtetezi ya wananchi. Matimore kinde bende romo mano bede kind jatend na Kenya Martha Karua ge jalup jatend piny mane othicho okori Rigathi Gachagua nyocha obedo gi kodire Nyakwara Mgajwang' ka wach moro wiye limbo ka ni dibed ni nitiere duond bura moro machielo kata nyamburko moro mar siasa ma igido iye ni nyalo bilos ka ma gibiro tiyogo e wach mar piem kod jatend piny masani Migosi William Ruto. Magi tegin weche makoro nitie Nyakwara Mgajwang', Martha Karua, Rigathi Gachagua bedo gi romo, jatend piny Kenya mano machon mar ang'wen the fourth kokalo kuom duond bura ma itene kode, duond bura ma iluongo ni Jubilee Party. Jagoro margi Jeremiah Kioni nyowacho ni gin gineno ka Matiang'i Fred Okengo CS machon mar Interior ema gineno ka en rwath moromo jok eng'ute e yiero ma 2027 ma timore ka Eugene Wamalwa kaachiel kod Natembeya Governor kokalo kuom duond bura mar DAP Kenya bende wacho ni gin korka Kalonzo Musyoka. Bende jagoro maduong' mar ODM Migosi Edwin Sifuna nyoro nyowacho ne jo ODM ni weuru bagni uselo chia maru gigi ma jopiny ong'eu go kaber to woguru ok party mar ODM wogure party mar ODM nyoloso nyore kine mano yuoro e nyasi mar alam e kanisa moro yo Kawangware, nyasi mabeno yuore kod jatend Wiper mano Kalonzo Musyoka, Ferdinand Ndong'o Waititu governor machon ma Kiambu County kanyakla kod josiasa mamoko. Nyakwara Mgajwang' ose mana chakora chaka ose moke oliel kendo obebni ma en Kogwen. Ber makende chako kinyi e yo manyangafu ni Kogwen. Maramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Sifuna wacho ni oken gima ber ahinya ka koro to oganda magin jo ODM ni sani koro lokore jo kwaya pako kendo wiro sirikal kabisa ni mano kong'iso chuny ODM asie ni mano ok gin wach maneno ka osekelo liet kaloro koda weche mag siasa mar piny Kenya ka Nyakwara Mgajwang' kendo igoye konde kod kocha. Obro ng'iane to gini biro chopo nyaka seche mage kada biro bedo ni koro biro bedo nade mbele ka. Halo Ramogi. Hello. Alo Bioje. Oyaore. Ada kita goso mo akiara wa ko ka ko mo da ka na mo. Erokamana inya. Pimna nena ni to ma timre ndalo mano kende banka jako mar party mano governor Homa Bay County bende wacho ni oyo ok diwang' ot manyathini ni e iye. Ok diwang' ot manyathini ni e iye. Sifuna nyoke wacho ni oyo ni mano ok wan ODM ni wasejwang'o tijwa mar keto sirikal tesre. Maramogi. Waore Victor Tino Makajuma. Oyaore machiegni. Benson Owili Jopicha. Benson Miawach. Apenji. Yes. Mondo gol jagoro machalo kaka Sifuna ni tama chike mage monego lunego tim nang'o. Mar chama. Wi Sifuna inodiere. Nikech onge kaka dang' odhi ataro mar chama. Jakom chama wacho ma choka matopile piro yo nikech chani Sifuna nitie kaka nodwaro to kotimore. To ka itelo ne chama to kibed ni nikech dwa chiyo kolo koro itungo ji e chama. Bihana kwa leadership mar ODM. Okay, Sifuna mondo party odhi mbele nikech kafede mana broad-based government policy. Yes. Onego bed Sifuna be donjo iye nikech if you can't beat them, join them. Omiyo Sifuna aneno ka koro oyuag otiko chia mar chama chiendo kang'iyo gima sani koro Rigiji wacho. Rigiji sani gima wacho ni en pesi mar jopiny.
ere kaka dang'o wachi to chien kucho to nowacho ni gik mane owuoyo marach kuom jakom Raila Amolo Odinga go Uhuru Kenyatta ne gik mane ndikone gi jatend piny mondo mi owachi. Koro mano ere kaka oduogo wacho ni en mtetesi manade. En kosebala oyue jokenya oseng'eye gi pase gi timbene gi dwache jopiny ong'eyo. Erokamano. Kuna watu ndani ya chama changu cha ODM wamesahau chama kitoka wapi. Wamesahau ni nini chama cha ODM kinasimamia. Wengine wananiambia sasa wamechoka kutetea wananchi. Wanasema hawakuzaliwa kukaa ndani ya upinzani. Wanasema wamechoka kutetea haki zao. Mimi nataka niseme vile umeniambia hapa, mimi nitazidi kusimama kwa ukweli. Kama kitu ni kibaya, kitu ni kibaya. Na tutasema ni kibaya. Wale ambao wanasikia wamechoka. Kama umechoka kutetea wananchi, umechoka kusimama na haki, wewe ondoka ndani ya chama, uende uingie tu UDA mara moja, mkue huko na Ruto, si ndio? Kwa nini unajifanya wewe unapenda rais sana, mtu ambaye anasimama na chama ingine? Wewe umesahau wewe ni mwana ODM. Kama wewe umechoka na ODM, ingia tu kwa Ruto direct, mkue huko, tujue nyinyi watu ya UDA na sisi tubaki kutetea haki za wananchi. Tuko pamoja hapo. Anasema kwa Kiluya, orabona ruchiru tenya abarwe bilile ni olwama. Ukiona mto unakauka, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, huo mto umesahau mahali ambapo ulitoka. Safari ya kukomboa hii taifa si rahisi. Hata wana Israeli walichukua miaka 40, 40 years wakihangaika jangwani, wanatafuta kufika wapi? Canaan. Wewe umejiunga na upinzani tu juzi. ODM umeingia wiki 2 kabla ya nomination, ushachoka. Unatuambia unataka kupumzika ndani ya serikali. Serikali ya wenyewe, serikali ya wafisadi, serikali ya wauaji, serikali ya abductors. Mtatuambia nini bwana? Mimi nataka kuambia nabii, wewe bora uendelee kuniombea Mwenyezi Mungu anipe uhai. Hii sauti ambayo niko nayo, sitatoka mahali ambapo niko. Hiyo ndio msimamo wangu. Huo ndio msimamo wake kama katibu wa chama kikubwa ODM. Mano Edwin Sifuna ting'eni achiel kuom joma nyotene owacho ni Fenda Ndung'u Waititu bende weche moko ne luwo weche mag mibadhi. Koro kang'eyo ni weche gibiro ket kanyi kendo. We have a minister for blue economy. We have a minister for cooperatives. We have another minister for East African community from Turkana. For the very first time, Aluo has become Attorney General of the Republic of Kenya. So I want to ask you, should we now start fighting these people? Should we fight them? So as a party, we must also recognize that our people are in the government. We cannot begin a war, open a war against them. Otherwise, we will be a party of contradictions. So that is why we say we are preparing ourselves, and we are a party. We are not a merger. We are a standalone party. But we must also understand that we have our people inside. When your child is inside the house, do you ban it? Maramogi. Hello, Wodoganda. Wodoganda machigni. Pascal Oranga. Pascal Miawaj. Iminjo. Oganda wa mondo hai migalo. Sifuna makosa oganda wani. Ni kudala gi karibu wikachel singa labirio. Yes. Anyo tuma dongro kono. Omar Secretary General ni no wuto bani. Macho go makur bawo kumenya usale ngati. Wingi kur the Secretary General na ni gwe yego to kugwendi. Yengi go wage dirisha. Kwani do mo sebe to kodi ka semana ke wodi moro be do no sebe. Omio kapo do e kanyo murkom. Murakom to gimaduong. Tani la doktor Luisa kan kama ni mo da pingu ruto to kara isa dong tukutuk na lakshon da kara is magini no bed kai. Yes. Yani mo kendo ka ba kyo jodi to do manyo mo ko karibu mo ko to ko do medo kai timo do men konja kom. Ntie bura moro ma jotend pinje moko kidek biro kawuono mar gode bene jakom. Biro ro Kenya kai. Yes. To koro ja lumo po biro ka podo medo ko mo kona ko moro podo ne ore ko wajiri sukun kia tufuna no wacho gimoro. Maja lumo ruwe ne kiko fatu kufuna ni endi sufuna ena manono. Kendo.
Kik se kuome macha yamo yando nyakoi. Kik se kuome. Macha yamo marach. En gode gode nyakenam. Kik fule no onge kik no wachne. Erokamano. Haya. Maramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Chak odiochiengi e yo maler kendo makare. Ng'e adieri e nonro mag oboke wa kawuono. Oboke man go ka oboke mar The Standard kod oboke mar Daily Nation. Nitiere moro ka mabende beto mako wang'a iluongo ni Corridors of Power. Rogo mag telo gi teko Nyakwara Mugajwang' maneno ka gima kawuono omulo iluongo ni Corridors of Power. Weche nitie ka mang'eny ahinya. An piny karu to rumana gi mage Nyakwara Mugajwang'. Nowach ni piny karu to rumana gi mage jowa. Kene ng'amunyono waya kado bed ng'a. Chak odiochiengi e yo maler kendo makare. Ng'e adieri e nonro mag oboke wa kawuono. Chak odiochiengi e yo maler kendo makare. Ng'e adieri e nonro mag oboke wa kawuono. Ng'e adieri nonro mag oboke wa kawuono Nyakwara Mugajwang'. An goboke ka ma osechopona ka oboke mar The Standard kod oboke mar Daily Nation e okinyi mano ma kawuono Nyakwara Mugajwang'. Kapok kami mago en wach mburu makuodhore ni nitiere gavana moro ma bende wacho ni wuok e imbo mar piny Kenya ma sani koro jopiny menyo ni neno ka gima nyocha otiyo gi pesa ma kore lach ahinya mar nyiewo kom miting'o kendo dhigo e liete ka iwacho ni kom ma iting'one no sani en gima koro omako dho oganda e kaunti kamoae. Iwacho ni nyamburko no kata kom no iting'o mana kod yawuoyi ma ochamo kuon maber maromo 6 kendo ni e payroll mar kaunti no kendo tijgi maduong' en ting'o kom kete mitoka moyiedhi tere liete kata kama gavana dhiye. Jodak makono koro nono ni to koma ni jowa. Koma ni emirito gi dhano tanda wuoya yawuoyi mochamo kuon maber ahinya. Dobed kaunti mane jok kama Western Region. Okay. Oboke mar The Daily Nation makawuono en wach mar riwruoge mag siasa ma koro ji nie chiro mar manyo ni to ginyalo ikore nade ne yiero mar 2027 ka. Nitiere riwruok ma nyien ma wiye limbo e kind Martha Karua kanyakla kod Rigathi Gachagua ahinya wach mar neno ni Mount Kenya Region obed e lwetgi. Ma timore ka duond bura ma Jubilee Party bende jong'iyo ni to bende ginyalo biro ungo lwedo Dr. Fred Matiang'i kaka jal manyalo biro piem kod jatend piny masani Migosi William Ruto. Ma timore ka Kalonzo Musyoka gi Eugene Wamalwa bedo ka wuotho kanyachiel e bwo riwruok margi mar Azimio la Umoja. Kata kamano ilieko ka ni ginyalo biro chiro riwruok moro machielo mar siasa ma ginyalo biro tiyogo. Ka President William Ruto nyocha bende UDA omuonyo ANC ma oloso United Democratic Alliance Party. En ang'o ma thedhore ka Nyakwara Mugajwang'? Ka Migosi Raila Odinga to chung' kar kende tinende e kinde ma maino ne oketo e wach mar manyo kom mar AUC ma bende yiero mare ochan tim dwe manyien e piny Addis Ababa. Oboke ni Nyakwara Mugajwang' bende ndiko maling'ling e wi chenro mar ndiko jopuonjre ma nitie sikunde mag piny owacho te e chenro mar Taifa Care. Okumba ni bende biro miyo gi thuolo mar yudo thieth nono maonge chudo moro amora ka ting' makamano ibiro kaw kod sirikal mar piny Kenya. Eite mar ariyo ka Nyakwara Mugajwang' thoe ma juko oganda e wang' apaya nyaka ne higa chakre waseyudo ji 13 kalo koda nyawo ma jomoko kete weche mag wang' apaya dwaro nitiere ni chike mag nara nyaka walo. Report mar NTSA yango kamano. Wach mar chiro mar manyo riwruoge mag siasa gi loso duond buche mag siasa ma bende dwa tiape Kenya ka Nyakwara Mugajwang'. Bang' duond bura mar ANC mwonye kod duond bura mar UDA kendo loso nyamburko moro manyien ma nyocha otimore juma ni Nyakwara Mugajwang' ka iwacho ni wang' ni chiro yaw ka jo siasa sedo ng'iyo ni to en yo mane ma ginyalo loso godo riwruok moro ma kamoro nyalo biro bedo motegno. E ite mar 6 ka jatend piny Kenya William Ruto
ne ochako chiero mbaka moro mosebedo ka gore e wach mar keny mar kit chwech achiel bang' ka nyo wacho ni oyie kod gima jatend piny mar Amerika Donald Trump no golo chik mayango ni kalure koda chik mar Biblos kata muma oyang mana ng'ama dichuo gi ng'ama dhako kende ema nyalo kendore to pogore kod moko ma jomoko osebedo ka sedgo kinde ka kinde e ite kanyo. Martha Karua bende ywak nengo mar kipande ma en $1,000 ni en okang' makende ma sirikal obiro go mar geng'o ne jo matindo magin Gen Zs ni mondo kik ng'ad kura mbele ka. Ma timore ka bende kweth mag jo siasa mag opposition ma oting'o Kalonzo Musyoka odiochieng' manyoro ne odonjo jatend piny Kenya William Ruto ka ng'ise ni koro nyaka okas tiende e wach mar gundo selection panel ma bende biro yiero jodito mag IEBC. Ma timore bang' ka Justice Dola Chepkwony mar doho mamalo ma Kiambu nyokiro kobura mane ja Kenya modluong ni Boniface Njogu nodonjo ne jowa mantie kod ng'ol ne okomi thuolo e selection panel no. Kata kamano nitie bura moro makinyi yalo kiny e kind Koki Muli kod Augustus Muli ma bende osebedo ka yware bura makamano yalo kiny e Court of Appeal Nyakwara Mugajwang'. Pajo ndiko gi pajo somo ibro somo ka sani koro Nyakwara Mugajwang' inyalo donjo ne landlord mari kapo ni omoke deposit mari. Do mamalo nyong'ado bura moro ni landlord okonego bende dong' gi deposit mari cha. Jomoko kao deposit madweche 3, 2, 1. Ma wach bibro somo koda e ite maraboro mar oboke mar The Daily Nation makawuono. Pajo ndiko gi pajo somo ni oboke ni Nyakwara Mugajwang' okaneno weche moko e counties makaluo wanti kod weche moko e pinje maoko. Toko oboke ni Nyakwara Mogi toko oboke ni en mana weche mag tuke ma bende ng'iso lig mar piny Kenya kaka nyo bedo gi kodira mokalo chien Nyakwara Mugajwang' ka bende Kakamega Homeboys nyuka modhi kod Gor Mahia. Mara Sugar nyolo kod Kenya Police. Shabana nyolo Sofapaka gola 1-0 e kinde duoko mamoko. Kata kamano Kakamega Homeboys ne ywak ni no magi gol moro manyogi logo doko galo ni ne offside. Oboke mogi ka en oboke mar The Standard makawuono ok en State House marwa. Lokruk manyocha otim ne State House Nyakwara Mugajwang' e gi kit gedo mare ni oboke ni ite mokwongo ka kaka State House machon ne chalo gi kaka State House masani koro chalo e yor gedo mar gi Nyakwara Mugajwang'. Wach mabende kelo penjo mathoth malo duoko ni to ang'o molokore kendo facelift mosebed ka itimo ne State House ka. E ite mar adeka en ngima mar former spokesperson mar police Dr. Resila Atieno Onyango manyocha will otere diplomatic police unit ka Michael Njenga Mushiri ema bro kao kare kaka National Police Service spokesperson elokrok moko manyocha tim Nyakwara Mugajwang'. Sombe gi sigande ni oboke kaachiel kod wach mar koko mawuok e county ma Kisii kod Nyamira ka oganda ma jogusi bende koro buogo ni jakom wasebudho kodi siasa ni gaming'a to neno ka gima koro wan koro ibago wa e sirikal mar Broadbase ni jo Kisii ywak Nyakwara Mugajwang'. Gusii Unity threatens Raila and Ruto's grip ka moko kuom jo siasa kamuting'o Senator Richard Onyonka Omoika yande owacho ni gin koro gineno ka wuod gi Fred Matiang'i ma bende koro gibro siro lwedo e yiero mabiro bang' ka giywak ni chal ka gima sirikal mar William Ruto kokalo kuom chenro mar Broadbase government ni okosebedo kodewo dwachgi kaka jo Kisii kata jo Gusii Nation. Weche mag pacho ni oboke ni okaneno mawendo ahinya Nyakwara Mugajwang'. Okaneno mawendo ahinya wach mar SHA mabende kore wacho ni obiro bedo moyarore molo Linda Mama mine mabiro nyuol e yor yeng'o kata cesarean kanyakla kod konyruok mamoko gin moko kuom gik moko mabende SHA biro kawo ting' kaka yo makende mar jiwe Nyakwara Mugajwang'. Toko oboke ni wantie kod weche mag tuke ma bende ibiro somo koda ka Nyakwara Mugajwang'. Wach mar Rigathi Gachagua mar seyo sirikal ka odiochieng' manyoro nyogo kambi e kaunti ma Meru kocha ka nyo wacho ni nitie paro makende mar biro thicho oko
ogai mar bad migao mar doho e pacho ka Martha Koome ka wacho ni en gima lingling bibiro tiko duol mar NIS matimo kang' makamano ka wacho ni kaka mana Japheth Koome kaka nogol en gi penji mathoth malo duoko Nyakwar Mgajwang'. Mago te ibiro somo kod oboke mar The Standard mano makawuono niendi. Mwasetelo e yango ni weche muwuok e oboke e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Ka gipangi Coop Bank to weche bedo nyue gi payslip kende gimoro amora biro bedo kare, obed chulo school fees, chulo bills, nyop lot kata ka idwa hola. Payslip kende e gima idwarigo to pesa sedonjo. Gi payslip kende inyalo yudo hola ma ichiwo yor simu nyaka maromo nus milion gi personal loan mar 9 milion. Lim bad bengi mar Coop Bank mantie machiegni kodi kawuono. Coop Bank, we are you. Coop Bank itayo kod bengi maduong' mar Central Bank of Kenya. Citizen Duka, the home of discount. January iko hapa na budget ziko tight, but here imanishi you compromise on quality. Citizen Duka, the home of discounts, and Quickmart brings you this week's Okoa Wiki basket. A packet of 500 ml milk at 45 shillings, 10 packets of tissue at 289 shillings, 2 kg rice at 499 shillings, and 2 kgs of baking flour at 129 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart supermarket. Citizen Duka, the home of discount. Weche thoth kanya kwa Mgajwang' kaka wanene biro ni kocha kore saa ariyo mar okinyi pod antie kod pesa mago mona mika mar mbesha maisha abicharia 4 kaunem indiko ni Ramogi. Maramogi. Hello Ramogi. Achiwo maber gi Yesu mana in. Yes. Nango? Heru kama na inya. Oya ore. Oya ore jatenda. Oya ore ma pida yangu kaidi. Machegni. Anni goi ka goi ngi matta mo anga ma kajoma. Siasa kaka onge ngamo war. Neki siasa ka. Ekadi kwa newa jone ya. Ni yo machalo matakolo ni yo molal bawe como yo. Sani ko ko malaika kalondo mo yoga mo se kalo ko ka dilu ngini wata melon. Tema ko malaika mangungu ko an kesa makanya ko tamoanga ana awacho ni iwe wa beri ku wa meti wa tomo rumo. Erukamano. Hello. Oya ore biyo jai. Oya ore machegni. Ai jo kita le jo wuti kamera. Jose machegni. To mokwongo biyo jai. Yes. Sandalo mana kaka jagwa ni ten kiata ni go e kanisa yawa. Donge ngeni kaka berne kar chuny jasiasa. Ineno onego benu wuke papan kanisa podi e wachi weche mokai na mag siasa koro magigogi. Mano to kolongo wero mi ato lejo nani kata joluore. Donge chieng mani rin ka jasiasa moro sigo siasa kanisa lejo. Mano morne mana gi oko kucho kata e kanisa. Donge jasiasa ni beja kanisa. En ben gidini moleme. Dong kanisa tinggal ni en gi wuon go. Ba wuon go teni asai ko ingene iki watero wacha siasa ni go e kanisa. Tawi bas puna bende owuoyo. To en to kange ni chieng wande wadonje sirkal en to karanyen kanye. En kore kanisa ni kor ko chapo wi ingene gino se kompremega. Erukamano. Maramogi. Hello. Musainya Nyakwar Mgajwang'. Maramogi. Hello.
Oyaore Victor. Oyaore machiegni? Frank Machoine. Frank Machoine machiegni? Sifuna ndi okiko itwa. Mani loso broad-based government una paro ne nitie gi target moro nikech odiem ka neno secretaries mang'eny ne wan gi Margaret Langat. Ne wan ga Baguna Mwamba, ne wan gi mama mani wuok Kwale mani iluongo ni Agnes Zani. To ne gin loyal ne party. Koro Sifuna ni ok nyal biro kiko itwa ji nie sirikal ma wang'e ni wan e broad-based sirikal ma kata Wandai ne oduoke ni an ok expect na biro singo sirikal matiye ma mano to yie gi Wandai mia wi mia. Onge kata sirikal moyiero Mbadi to yiero Wandai to yiero Jo to yiero Biti Sakul to chako yiero Paranya. Sama Mbadi obedo gi pesa jo Kenya Harambee Annex Nairobi kacha to mondo joluo pod ogo koko mano dong' okwan wachalo joma wakia gima watimo. Sifuna we kiko itwa en kodwa bedo opposition en gi tiende en gi lwetene ounga wuok dhi obi opingo opposition gi Kalonzo gini. Mondo giwe jowa moyudo thuolo e sirikal mondo nikech jatend piny William Ruto ne nitiere Western wik mokalo. Dhakno biro goyo ne Ruto koko ma wan to nobiro gonwa koko uyoma kujizo gi jowa manie sirikal. Adagi Sifuna en onego gone agoya depe nyaka namo bi abia kumodhi to kate to ODM no biro kochuno nyaka obed secretary we hotulo wang'e ni jo ODM ni broad based government kendo watiyo gi jaduong' William Ruto. Okay. Oyaore. Hello. Ichiona Baseria. Antie mabera nyetelo. Baba Twins mama nyene. Mia wachi Baba Twins. Mama Kabara. Ma Kenya pinyo kumuji ka Chief Justice. Yani opako nyaka ngama justice yani nyaka mata ko nyalo yugo justice Chief Justice yugo justice e Kenya ka. Amara pinyo chomo kanyandu bugi tiwinjo. No se foro mo sigeni san muto pinte. Ok nyal bolo sigo cha pinyo kinyo ka dwa luongo kamano. Koro kata Wandai kano kanchu se to ko nyal telo ngama pidhe no ka mana fuko nyo kongo. Yene manera mbanya mondo bicha ko manda chanono. Hello. No. Kalameni e Radio Ramogi. Ompige ko pio kama mapoko duo, ompige no pio abro hoi. Ito bisicho kono njukano endo. Kika kuongni. Omera in morin bego dasta kanyo. Kawuno tangu nena. Itore kutoringa ngomba liki dala kama liki manana yake. Jackie no ere. Hello? Jackie? Ma. Terei. Antie kanyo kaka jitindo gitiyo. Nyaroganda. Erei. Angongo gitich kabisa. Dono ko wase. Angoma timore. Dala kango timore. Donga poko gitich mono giywe laro gitid nyuka nadwa ni kidogo chimuka chemod seche. Wuok negi mageri wuok oko. Negi mageri pogo tich. Aya jako. To tije ipogo nga, ma ipogo ngo. Ma go dasta. Kamano, ha? Morocha ywe laro. Kamano. Morocha omo pi. To manu da nyuka. Hero. Amor. Me anyoka ber nyathina. Aul. We aom. In sama wuok kama be kitiyo. Kela. Ungude ngama madho. Ungude ngama madho ngude. Kata de chuo made sama nyathina wuok oko koro yudo kata de chuo. Wawuo mos. Jitiro ka nyathi ma nyako ngo beni ng'iyo tich chon. Adiyo to krach. Tawe ni mondo tim na gina ka onge. Jaki sama onge tin manager. In supervisor. Dongo kapango giti. Director, tito ne timango in. Tito ne timango kecha winjo ka sama onge adier e kao kara. Jaki romo pogo tich dala ka in. Dongo prefect. Koro prefect rugude. Abro nyoni, prefect rugude. Prefect. Rugude. Prefect ere yen. Manumuge mage mamade. Manga mani pogo yen mondo modi. Allah. To ine timango, ito tiji kor kango. Mana ngiyo ka gitiyo. Be nyalo winja. Jaki timango, ini timango sama na honge, timango. Prefect. Ai manager. Ha? Supervisor. Ina work. Ai. Pakai toka. Panya tawala. Tawala prefect. Tawala. Jaki tawala. Ai, itawala nyakungude makoro nyathina kanyal mano nyoka. Angama meru moa tiska hol malik. Asedra kodu malik, asedra kodu to doka gol to timra. Jaki ni prefect. Prefect oktiga. Abro nyoni dwoko nga. Yudo ngufu. Yudo ngufu mang'eny. Nyaka na wuok yudo ngufu. Prefect kitimango. Manyoka mapenji. Yawa penji manyoka. Manyoka. Wefiko na umi.
We fieko na abro rodhi gi yien manuna no kaka abro. De kikitem. Ai, bethuo ni pong. Ai, ko botindo kata chwado. Binyani do piny. Binyani do piny. Binyani do piny. Binyani do piny. Jaki binyani oh. Ingiro. Ngiro nyeli jo punya mengiro na. Jaki ngiro. Ingiro. Kalameni. Dakika dong ariyo kende nyakwara mugajwang chopo kanyo saa chiel mar okinyi atimo draw mara sane sane. Baby, you're say Maya. Nyawadwa Solomon atito kwa bedo kodi kadhi korana chendo kaka wanene wa iko ni tuwak malietu kena uchu nyindika unonya kwa Ramogi kete manaka Ramogi Radio Weche maka kod kacha Joluo duto Luo duto Radio Ramogi #1 station for the Luo nation. Jotelo ma pogore ostako sundo wach mar mondo mi koro yier jogo mabiro bedo pur kata panel mar yiero commissioners mag duol mar IEBC. Piny owacho mar kaunti ma Siaya okwedo mokalo weche mosebedo kalandore ni gidagi keto e tim singo mar winjruok ma kanyakla mane giketo koge gi riwruok mar lakteche KMPDU higni 2 mokalo. Ka chenro mar many mabusa boro mane opondo mawuok e od weche ma Wandany mar kaunti ma Taita Taveta osechakore. Weche manyien gi Vincent Otieno. Oyangre nyakwara Mogajung kendo machiegni mar yudo weche manyien adimba. Jotelo osechako sundo mondo mi koro yier jogo mabiro bedo e pur kata panel mar yiero commissioners mag duol ma IEBC. Ka gavana e kaunti wa Kakamega Fernandez Baraza orwako mokalo kang' ma doho malo nyoka mar ne kwedo bura mayande ne omaki e doho no mane chungo wach mar chuoga put mag jogo koro biro yiero commissioners mag duol machung'ne weche mag yiero kotong' e pacho ka IEBC bang' ka jalo bende ne omako bano rem chiwo nen moromo manyiso ni jok ma odagi ng'ol ne owe oko. Najua
koti zimeshaamua ya kwamba we are now ready to reconstitute the IEBC. Jambo ambalo tungependa students IBC kufuatilizia ni mambo ya voter registration, kwa sababu kuna wanafunzi wengi, kuna vijana wengi ambao hawana vitambulisho na pia ambao wanataka kushiriki kwa uchaguzi wa 2027. So IBC, mambo ya voter registration as the commission is being reconstituted, that is one of the priority items. Yiero jogo mabiro bedo e put makamano koro chiwo thuolo ne yiero commissioners abiriyo mag duol mar IEBC makoro biro telo ne weche ma yiero e pacho ka chopo higa mar 2027. Ya mipaka IBC, you must look at the issues of boundaries. Mwisho tuko na by elections kadhaa ikiwemo by election yetu kule Kisa East na pia by election zingine hapa Kenya. Those are some of the pending issues which the reconstituted IBC inatakana ishikilie pale. Sirikande kaunti Masiaya okwedo mokalo weche ma osebedo klandore ni negidagi keto e tim singo mar winjruok makanyakla mabende negiteko gige riwruok mar lakteche KPDU higni 2 mokalo. Lakteche kaunti Masiaya ne ochako ng'anyo ne tich juma mokalo ka bende giseyo piny owacho mar kaunti no kuom rem keto e tim winjruok makamano. Wach majagoro mar kaunti no Joseph Ogutu ne okwedo mokalo ka owacho ni gisechako chenro mar keto e tim winjruok go kendo koro gibiro tieko gi thuolo mar jumbe 2 mabiro. With respect to the issues which were raised by the medical staff, the county government of there has addressed the issues as follows. On the issue of promotion, the process has been going on as was communicated in July last year, and the Public Service Board has been processing the promotions and resignation, which was supposed to be concluded around December, but we were slightly late. However, the good thing is that the process completed and the promotions are being effected as we speak, with effect from 20th of January. Ne bendo yango ne jochiw thieth makwan giromo 772 koro idhi chor malo gas matije kata promotion ka chenro makamano bende dhi nyime gie sani. Ogutu olero jotich migawo mar weche mag thieth mabende winjore chor malo e lemo mag tije koro dhi bedo ni giseyudo barupe mag promotions e thuolo mar jumbe 2 mabiro. Since the numbers involved are high, the Public Service Board will be handling the exercise department by department. They have opted to start with the health sector, which has the largest number of employees, of which a total of 772 have been identified and earmarked for promotion, and this includes various cadres in health sector. So within 2 weeks from now, all eligible staff will have been promoted and issued with their letter. Ka lakteche go mabende kawuono ng'anyo margi odonjo odiochienge mar 5 bende koro ywak ni gionge gi okumba malong'o mar weche mag thieth. Wach ma jagoro mar kaunti no bende oyieni na dier makmana ni koro chenro mar loso wach no bende dhi nyime. Ne olero ni deko mabende ne obedo e wach mar dara ka wuok e okumba chon mar thieth NHIF ka idhi okumba manyien mar thieth mar SHA. Molero ni bende sekelo ng'ikruok makamano miyo lakteche kaunti no boko bedo kod okumba malong'o mar thieth. Kata kamano owacho ni mano bende koro gidhi loso thuolo mar jumbe 2. The second issue of medical insurance covers, the cover we had for our staff lapsed late last year, but because of the transition from NHIF, we were not able to renew the cover, the medical cover. However, in the meantime, we are doing everything possible to support our staff to be fully registered with the SHIF. We undertook a procurement process which is ongoing and is expected to end in about 2 to 3 weeks. Weche moko nyakoromogi en ni apisa magobila kaachiel kod mago bende rito tueche ma undanyi maidore kaunti ma Taita Taveta osechako timo apedha mar manyo mabusi boro bende ne opondo mawuok e jelano chieng' ngeso gotieno. Mabuse go magin Patrick Karisa, Erickson Machofi, Alex Makeksi, Edward Maigasho, Robert Muchugwa,
machielo ma iluongo ni Mwangemi Mwanyange kachiel kod Joseph Kalma gi Onyango Samuel duto ne opondo ma ochwe olal miru kowuok e twechno. Ripoti ngo ni mabuse wa bende gine kind higni kata gine kind higni 18 kapade gochiko ne nodonye kod ketho ne okigero man kod rekod ketho pogore kamotingo ketho mar bembo mabende iwacho ni thothgi ne otimo. Kata kamano ripoti yango ni ka ochopo chingeso kar saa 5:30 mar otieno ne ging'ado mabati mar odpech no magichwe gi wuok gi gama magiduto ne giringo gichwe gi lal mer. Nyaka sani pok owinj mochki kuma gintie. Gino bende koro sirikal ka bar migawo mar weche garita kwayo ng'ato manyalo bedo gi report kata neno mora manyalo tudo mondo omielo tigo de neno ka yango kuma mabuse wonitie mondo mi koro chiwne obila mondo mi kony e timo nonro e mapiyo. Machielo nyakwaro mogi en familia moro mawuok e gweng' maluongo ni Got Uriri ma sub county ma Uriri kata Migori. Bende koro leto pongo chunygi kolore lal yo moko ng'e malongo mar wuodgi moro ma jahigni 15 bende ne olal chieng' tarik 8 mar dwe ni. Kane otwak kod jofwambo, Daniel Otieno ne owacho ni wuode Richard Ochieng ma bende ne en jaklas 10 kata form 2 skul sekondar ma Kodero Bara ne owuok dala chieng' tarik 8 ni odhi sikul. Kata kamano ripot yango ne ok ochopo sikul kanyaka gie sani pok owinjo humbe. Omoyo ne owacho ni ne oduogo yudo mana simo ni dware sikul chieng' tarik 10 kama bende ne onyise ni nyathineno ne ok ochopo sikul. Kolero ni nyaka gie sani temo mare mondo mi koro ng'e kata olunda nyathineno mar yango kuma entie malong'o po osebedo mana kagore Lwanda gino omiyo koro chunye odak gi achiedh nade miwuoro. Nyaka sani pok waneno nyathi nyaka sani to osebedo chalre gi menyo sedani kor piny kech nopani samoro dhi kata ka wede kuonde go onge en ng'ama koro kwane kuma nitie chambe ne ka odhi tarik 8 to tarik 10 to jogo nyisa mondo adhi ane skul tabe. Otieno ne owacho ni ripot e wachno ne gichiwo tesendo bila kaachiel kod bedo ni jotend loch nanga moko e gwenge ma koro bed nomi ripot mondo mi koro konye Ndunda Chaberano makmana nyaka gie sani giwinjo nyathigino. Weche moko nyakore mogi en ni jo bura ochano bago romo mar ndalo 5 e kaunti ma Nakuru ka ochakore odiechieng' ma kawuono motelo ne yepo mar od bura dwe manyien. Romo no bende dhi tele gi spika kata jata twak mar od bura malo Moses Wetangula gi jokombe mag komiti mogore opogore e od bura ama koro geno nitie ne gibiro twak e weche mathoth kama oting'o wach okumba mar thieth mar SHIF ma bende wachne osebedo ka koro kelo chochni mokalo e pacho ka. Bende koro gidhi twak e wi lokruoge ma koro gichano timo e wi aguch omenda mar NGCDF kod GAFA ka bende nyalo paro ni motelo chien kacha ka potelo jo od bura dhi e yweyo mana dwe mar 12 mar higa mokalo. Paro mar temo timo lokruoge ni aguch omenda mar NGCDF ne riko chwal e nyim od bura malo gi jaod bura ma Ainab Koi mano Samuel Chepkonga kaachiel kod jaod bura mar Rieda Otiende Amolo. Nyakora Mugajwang' weche gi medo biro ni kamoro amora ma entie kokalo nyaka londo mar Mihero mar Ramogi. Imedo winjo weche manyien gi Vincent Otieno. Riwruok kanyakla jogo mokoyie gi weche mag Nyasaye e pacho ka kata Atheist Society of Kenya okedo mokalo jatend piny William Ruto kolure gi okang' mane okawo mar siro lwedo chik kata dhok ma bende ne ogol jatend piny Amerika ma Donald Trump bende yango kit chwech ariyo kende kendo koro kwedo mokalo wach mar timbe mag hera kichwech machalre. Bende koro giwacho ni Ruto ne onego bende siro lwedo wach makamano ka en e sinagogi ka bende giwacho ni chikno oketo mar mondo mi chiw achaya kata nyis weche achaya ne jogo ma bende wuok e gwenge mapod ni piny kotenore kod weche mag dongruok. Mae gima jatend piny William Ruto ne owacho machal ka gima ne ok owuok maber ne jokanyo mag riwruogno. As a leading democracy, we have gotten to understand that the policy direction of the United States supports what we believe in, that boys must remain boys and men must remain men and women must remain women and girls must remain girls. We thank God that this year, the very first news from the United States in the new administration is to confirm what the Bible says, what our faith believes in, and what our tradition, family, is grounded on. Kumachielo nyakora mogi en janyuol
kaunti Migori ojiwo mondo mi koro okaw ting' mag nyithindegi e yo makare kaka yo mar duoko chien buche mathoth mag nyithindo makoro ithoro jwang' e kaunti ma Migori. Maro bende ne okete apisa ochung' ne weche mag nyithindo sub-kaunti ma Suna West na Roberto Ugo mawacho ni oseyudo buche mathoth mag nyithindo ma ithoro jwang' e kaunti no. Ugo ne owacho ne jwang'o nyithindo en achiel kuom yore mag rocho ratiro mag nyithindo. Kewi mano koro kang' mager mar chik gidhi kawo ne janyuol mora mora mana yud ka ojwang'o nyithindo makamago. Ok kaunti ma Migori, ripota marwa George Juma giler mathoth ewi wachni. Kalwe kota pisano matinde gwego mag Suna West Roberto Uko, cases mag nyithindo ma ijwang'o kod jonyuol nyaka sani koro medore e kaunti ma Migori. Ouko wacho ni cases go nyithindo be koro ijwang'o ma osebedo kichwa pis magi koro osebedo ka medore kabende kaka migawono mar nyomacho gisebedo ka gikawo okenge mopogore ma oting'o reso nyithindogo. Wan gi weche mag jwang'o nyithindo kata neglect ka wadonje case categories mag neglect pod ni kata malo e cases ema be reported offices mag nyithindo. Neglect biro ata malo 30 mag weche cases ma be reported offices mag nyithindo. Kendo kaka idara mar nyithindo wasetemo keto mikakati mopogore mondo wane ni rocho ratich nyithindo dok chien. Ineno ka nyathi moro amora rocho ratich, nyathi moro amora ok odak maber kama intie, wajibi ni nyal goyo report e offices mag sirkal. Apisani mar nyithindo wacho ni dhawo mayudi e kind jogo mokendore e mosuo nyithindo mathoth koro pod ijwang'o. Ukwane gima lit ne nyithindo monge ketho mora mora ema koro isandore e sama koro jonyuolgi koro bedo kod pogruok. Kochielo bende apisani mar nyithindo koro kwayo gaduto e kaunti ma Migori ni koro kunygi e kedo kod nyithindo go manyiri ma osudo dhi malo e kaunti ma Migori. Owacho ni gima lit ni moko cases gi mag bembo koro osebed ka idike buchego mag anyuola ma bende dendo kaka kangaroo courts. Gigi timore gwenge kuom wadake to report ok goyo makare, kendo ma achiel kuom challenges kata achiel kuom gigo mosemiyo lweny mar goruok gi rocho ratich dhano moro amora ni odok chien. Irocho ratich ji e community kuom wadake, wan kaka jomodak e gweng' kuondegi kod ma gigi timore ok wakaw thuolo magwa mag go report, to wechegi watimo e community e gigo moluongo ni kangaroo courts. Kangaroo courts watemo jiwo jowa ni wawegi. Ng'ato kethi e kor gweng' kama wadake, wan kaka Kenya wakaw thuolo mar go report mondo mi wakony kit dhano moro amora wadakgo. Ne wan kaka piny owacho gidhi kawo okang' machik ne ng'at moro amora mabedo teo mateo cases go mag bembo e kor gweng'. Ne nyaka londo mar Moiko ke kaunti ma Migori. Anjo Juma. Gilepote mar Jo Juma koga e kaunti ma Migori nyakoro mgi mochope giko mar mi weche manyien kaka ni gimol ne mesa mar ka weche manyien Radio Ramgi. Watudre ka romo sadek ne weche manyien ka gibiro bedo mago ma otuch e kor gwenge. Mago ne weche manyien gi Vincent Otieno. Mago ne weche manyien kokale Radio Ramogi, #1 station for the Luo Nation. January ni mwezi ya kupambana na school fees, uniform, bills, na juu yake shopping na food. Usipanic. Citizen Duka and Pima are here to sort your shopping. 2 kgs of baking flour at 159 shillings, 2 kgs of sugar at 279 shillings, 5 kg of rice to 1,189 shillings, and 3 liters of cooking oil at 749 shillings. Simply dial *487 *5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest supermarket. Citizen Duka, the home of discount. Weche tuke e Radio Ramogi. Machiegni nyakoro mugajwang' emesa weche tuke nyinga Vincent Otieno koidro tim mar tuka goko Makisi National Polytechnic nyone matek mokalo kanyo orogi 20 kuom nono gi tim mar Rugby Masia e tuke mag Kenya. Rugby Union mahiga 2004 bende nyotugi e mar kati mar weche mag thieth kata KMTC County Masia. Kabende
Otiyo yango ni tim mar rugby Masaya nyayudo sir gi jipo mokalo ka kuma hera magi mapacho wacha bed nyome ko gido nyamo ka jowetegi makisi makoro nyogi chwegi loyogi. Chomoko en Police FC bene koro chwado tim mar Sugar gola achiel kuom nono kendo mano koro nyomi yogi duogo league maduong' mapacho kaka FAF bende gin koro padek gauchiel kendo koro giromre gi tim mar Taka FC. Jatugo Clinton Kinanga nyomiyogi golno e thuolo mar dakika 56 mar tugo. Komchielo en tim mar Gor Mahia be koro nyowuok amodhi maonge gol moro amora gi tim mar Kakamega Homeboyz. Alama Mumias be nyomiyo odiechieng' gi points mar maboro tok Police FC. Kocha ma Kakamega Homeboyz mano Francis Baraza chwanyor mokalo bang' bedo ni gol maber nyogi puma dakika 78 matugo nyoduo wachi ok en gol koro miwuok amodhi nono gi tim mar Gor Mahia. Kuna marefari na mashaka sitongelea sana manake mpira kila mtu goli unafunga lile clean goal ile si kusema kuwa imekuwa offside manake striker wangu amekuwa onside and tap ball so na pia za Gor Mahia wametupatia muziki nafikiri imekuwa mechi nzuri mechi ngumu mechi ya furahisha mashabiki kutoka uwanjani wako katika zao imekosa kitu kimoja kuweka mpira nyavuni lakini mpira umekuwa nzuri. Kata kamano nyopo jotugo kuom nyiso kido maber mar tugo. Kwanza vijana wangu naweza sema kuwa wanafanya kitu mimi nataka. Matarajio yangu kwao naona ametupatia picha nzuri. Wamefanya jambo ambapo mimi nilikuwa natarajia watafanya hivyo. Na so kitu ambapo tutajaribu kuongezea ni kuwapa nguvu na kuweza kuwa tunafanya vizuri katika mechi zinazokuja. Kae kore coach mar Gor Mahia mano Ziko Tieno to nyodo nairo mano kuom Euro point achiel. 1 point away from home. This has always been a difficult pitch. I think we've defended well. There are threats which were high balls and then the crosses. I think the boys played very well in terms of defending those situations. So I think we are just happy for the 1 point and look forward for the next game. Coach Otieno ne wacho ni kata kamano ginyalo tim mar Kakamega Homeboyz gonde mathoth makmana nyogi wito thuolo mathoth kalure gi bedo ni moko kuom jotugo nyako nyiso ridruok e kinde mabende nyogi tugo machalo kamano. But even if you see we had some opportunities in front, but we didn't utilize them. So that is not a problem because when you are playing away from home, you'll get very few chances. So it's how you need to score. But all in all, we had chances, but that's football again. Etuke mag EPL nyakwara mogi en tim mar Fulham kata kamano bende nyone na matek elwe tim mar Manchester United bende nyoro dhoge gol achiel kuom nono. Maen bang' bedo ni jatugo Lisandro Martinez nyolo en Manchester United gol no e thuolo ma dakika mogik mag tugo kendo koro miyo Manchester points maromo 3 duto etuke makamago. Lisandro Martinez, the difference in West London. A brilliant strike from the edge of the penalty area, took a deflection on the way through that looped it over Bernd Leno to give Manchester United a 1-0 lead and a 1-0 victory. It is 3 points that lifts Manchester United to the brink of the top half of the table. Moko kuom duoko mag tuke mag EPL bende nyotuge gi kodira mokalo en tim mar Brentford nyochwado Crystal Palace gol maromo